Migori County ka. Ikruok ma jonyuol ma sirkal oseketo ne jonyuol e yor somo mar CBC pok aneno yo makare nikech an awuon nyathina otimo klas 6 miluongo ni grade 6. Requirements nitie mang'eny mana kaka nyawadwa osewacho cha. Ok ang'eyo ni to ma classes no seger mar junior secondary school. Man ang'eni nyathina kane ai klas 6 to chomo direct form 1 klase manoger ka. Achien jatend piny owacho masani mane tich sani noduogo wacho ni ooro jomoko mondo otwag gi jonyuol e counties gi magi wuokie. Bang'e kane odwok report kane chak duogo to duogo ni koro nyithindo dok e sikunde gi mane gitime penj. Mok ang'eyo ni to e sikunde gi mane gitime penj gi to koro klas gi no ni kanye to ogere kama chalo nade thuolo mane ma en go kanyo tidhi luonge nang'o